Ogai mar doho Martha Koome omedo tielo ni nitiere joma osebedo ka yanye mbui kendo tiyo kod yore mopogore mag anjao mar temo thule oko e apisi. Koome manotelo ne nyasi mar dhialo odiechieng' mar ratich oganda manobagi e boma ma Nairobi oyango ni weche mathoth noba e mbui mag oganda magete kendo dwaro mondo owuog e apisi kolero ni ongirore e apise sani kendo onge gima biro buoge owe e apisi. That I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence? Mano Ogai mar doho Martha Koome. Koome ne loso e nyasi manobagi e boma Nairobi mar dhialo odiechieng' mar kedo ne ratich oganda. E okang' machielo, Koome omedo tielo ni nitiere jomoko ma osebedo ka tiyo kod mbui mag oganda e kworo weche miriambo e wiye mondo owuog e apisi kolero ni sani ongirore e apisi kendo onge gima nyalo buoge. But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what. Maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hold me out of office. But they can try something else. Magi biro mana seche buora to Koome singo mar timo duto manyalore mar rieyo doho toko kinde Ahmed Nasir Abdullahi kod Pielo Lumumba wacho ni moko kuom jotij doho chin mibadhi mieno gima kidek nuro bad sirikanno. E oboke ne ute fwambo odiechieng' manyoro, Koome nosingo mar timo nonro ewi mibadhi e doho kojiwo kinde ariyogo mondo obi oti kanyachiel kod jong'ad bura mag JSC e timo nonro mar okinde ma jomibadhi. Wach makata kamano, Ahmed Abdullahi e yor mbui mar X otamore ma oumo iye piny ka otiyo kod mbui mare e gima chalo lawruok kod ogai mar doho kod dwaro mondo Koome ogwe tao. Kopogore kod weche mamulo sund ma isunde gode e mbui, Koome osingo ni bad migawo mar doho pod ongirore kendo gimanyo medo kwan doho manie pacho ka kaka achiel kuom yore mag neno ni oganda oyudo ratiro. The CRJ and Judicial Service Commission, they're supporting us so that we can have those gender justice courts in all the 47 counties. So we are listening to Kenyans, we are serving Kenyans,